To ka pod wan e kaunti ma Migori ni koro japuonjre moro ma ja form 1 Kadika Girls Esther Davina Odhiambo ma jahigni 12 iwacho ni koro nochopo e skul onogono kaonge gimoro amora ma bende koro donjo godo seche ma jo form 1 jowetegi bende koro ne riwore to kod skulno. Koro Odhiambo kata Esther onogono koro ne kwayo mondo jopuonj mondo oyiene oriwre kanyo kod skul onogono ma bende yande koro noluonge kata obedo ni koro nokonyal bedo gi gigo te duto te ma bende koro ne idwaro. Davina kata obedo ni neonge gimoro amora to notemo mondo mi koro ochopi mondo kik thuolo ma yande noyudono kik dhi nono kamano. Ne ochopo e skul kanyo to kod mana sabun miti en owuon kaachiel to kod kiful ma bende koro notene kanyo to kod min mare Helena Auma. Davina noyudo maksi 354 e penje mano mar klas 8 ma bende koro notim to kendo koro notemo mare mar yudo basari ne ok onyal yudo kinde duto te. Kaluwore kanyo kod min mare, wuon gi manotho higni 12 mano mokadho e kar kunyo mula. Ne koro en owuon nonyalo silings 300 ma bende koro ema nonyalo tiyo godo mondo oidh godo kowuok kanyo nyaka odhi Kadika. Japuonj mar skul maduong' kata japuonj maduong' e skul onogono iluongo ni Roslyn Ochieng' noyie mondo mi koro orwake, ojiwe mondo mi oket pache somo kendo kik oket pache e dala kata kaka familia mare chalo. An iluonga ni Esther Davina Odhiambo. Natimo penj e skul mar Arua Kadera Primary School. Nayudo kane oland ni duoko duogo to nayudo marks 354. Namor ahinya, lakini kane skunde mane luongo ji bende oduogo, nayudo koluonga Kadika Girls, koro naonge mor nikech kang'iyo janyuol to onge kaka nyalo tera e skul. Koro nakwayo ng'ato ang'ata manyalo konya mondo asom, mondo okonya. Dream manadwaro kasetieko somo en mondo abed lawyer, to kasebedo lawyer to an bende aduog akony nyithindo maonge nyalo ka. An iluonga ni Helena Auma. Anyar Kamagambo Kamwango to chi Sakwa Kadera sikul Raruowa. Nyocha ne nyathina otimo penj, nyako miluongo ni Esther Davin e sikul Raruowa Kadera, noyudo maksi 354. Kuom mano noluonge Kadika. Koro chunya osebedo ka chandore, ok anindi kendo ok achiem, nikech aonge nyalo manyalo puonjo godo nyathi e sikul mar Kadika. E dala kama natede, aonge kata lowo mapuro magole chiemo machamo. Omiya mana kar dak kende. Nyathi kanyocha oyudo ni oluonge Kadika, nyathi ogomo ma ok ochiem to ok owuo. Koro an bende chunya osebedo ka parore to yawa nyathina ni stress biro nego. Aonge pesa mar uniform kata mana mar sikul fees. Kuom mano akwayo jotelo mag piny mochung' ne somo ni yie ukonyie nyako Esther Davin ma nyar Arua Kadera manyocha otimo penj Raruowa Primary School mondo osomie sikul mar Kadika. Mano e gimomiyo an e sikul mar Kadika kawuono. An gi nyathi gi lweta nono ma kata gimoro amora nyathi dwaro somo. Chuora notho higni 12 mokalo kodhi manyo pesa e bugo mar Magang'. Adong' gi nyithinda 6 e ot mapidho to aonge kata puodho to bende aonge support moro amora.